mar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo no obila sub county ma Suba South e kaunti ma Homa Bay timo nonro wi tho mar jago moro ma jagni 27 mane oyud ka onegi kendo ringre otwe gi tole yien moro e gweng' ma Ora Olemo Luala sub location e kaunti no ma Homa Bay. Jago no ma bendo yanga nyinge kaka Jekonia Dede Otila e chichni ne onegi Otino Manyoro kod jogo ma bende poko yang malongo mane bange ne otweyo ringre ne e yien moro e bungu. Kalure kod komanda mar obila sub county Suba South Caxton Ndunda, ringre jagono ne oyudo kinyi makauno kod achiel kuom jogwenga makono mabende bange no chwalo report ne jalup ruoth ma alworano. Ndunda wacho ni poko yang malungo gima dine kel nek makamano ka koro nonro sechak tim mar yudo achijego. Ringre ne noter e karkano ringre jomotho ma St. Camillus Mochari. From the assistant chief of Ruala sublocation. Akasema kuna mtu ameonekana akiwa kwa msitu mahali akiwa amefungwa kwa miti, amefungiwa kwa miti kamba iko around the chest pamoja na mikono na kufunganishwa hapo akiwa amekufa. Hiyo sasa nikatuma officers wakaenda wakapata mtu anaitwa Jekonia Dede Otila 27 years old. Alikuwa amefungwa na kamba tu kwa miti na amekufa na hapo na some injuries all over the body. Sasa wakaanza investigation nyingi. Anaimba wa huyo mtu ndiye alienda akaripoti kwa chief akasema usiku walisikia some noise just nearby the bush. Wakachukuana hiyo family mbali wakaenda huko kuangalia. Kuenda sasa wakapata 26 amekufa na amefungwa kwa miti. Tumeanza uchunguzi wetu tunaendelea. Sasa mwili umetolewa ukapelekwa St. Camillus Mochari, uchunguzi ukiendelea. Steve Munyao mabende nja Kenya mane onego beni ngado ne buch tho e piny Saudi Arabia kuro wethuolo. Mayo yanko jagoro mongirore migao mar weche ma oko Korea Sing'oei mabende wacho ni Munyao ne omaki bang' lweny mabende nomuoche kinde kod jatich wadgi mane owito ngimane kalure kod hinyruok mabende noyudo tok lweny makamano. Jatenda duond bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa koro dwaro mondo duol mar IBC oneni otayo yiero maduong' mabende biro yo makare kendo maonge ng'ikruok kata chochni mora mora. Wamalwa kwayo duolno mondo oneni yiero mar jo Kenya ema bende omi pek tok mano mar moko kuom jogo mabende nitiere telo gi sani. Ne olose log tich mar duond burano kama bende omedo ni ok bobedo makare ka duolno tayo yiero e yo mok ni kare kata yo mabende ok mor jo Kenya kendo kinde koro sechopo mar mondo duolno oti tich mane jo Kenya omiyoge. Wamalwa wacho ni jo Kenya ni kod thuolo mar ndiko sigana manyien komedo ni jo Kenya osekawo okang' mar neno ni jatend piny Migosi William Ruto okobedo kendo jatend piny. Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda wuok oko mar siro paro mar mondo piny owacho bag twak mabende geto tieko wach mar nek ma oyaye pacho kae, rochruok mar arita kod ng'anyo makinde ka kinde pacho kae maginege wacho kata bang' paro mar bago twak makamano e thuolo mokalo rem nyuolo lemo. George Aoko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Tunataka kuona mama mboga awe represented. Sisi kama CSOs tunataka kusikia sauti yetu huko. Hawa majenzis pia tunataka waone kama wamekuwa represented na sauti yao iko huko. Mano Betty Sharon jatend riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Collaboration of Women in Development kasiro lwedo wach bedo gi twak makata kamano koni nyaka to nywandi e pach oganda duto. Watu wa biashara, administration, alafu political parties, kila mtu awe ameletwa kwa meza na sio kuletwa tu kuketi kwa meza, kuletwa kwa meza na kumake decision. Kwa sababu mambo mengi inaendelea na vile Kenya inaendelea hatutaweza kupata suluhisho bila mazungumzo. Kanioloso Mombasa,
Beti koni enayanga ni oganda mathoth medo mana hinyore kaluwore gi midhieche mantiere pacho ka mapok orakro godo kaka winjore. Kila watoto wetu wakitoka wakienda barabarani wanawawa, lakini kama kuna masungumuzo watoto wetu watawawa mpaka lini? Mara amekuwa kidnapped, mara mtu amekuwa tortured, mara nini. Sisi kama CSOs pia tunapata shida saa hizi kufanya kazi, hata kusungumuza. Unasungumuza ukiangalia ni nani anakusikia. Ukisungumuza ukitoa sauti usiku hautapatikana, na hatutaki kuona kitu kama hii kiendelea kwa Kenya yetu. Tunataka masungumuzo. En wach mane osir lwedo gi Suba Churchill motelo ne riwruok makedo ne tich oganda midendo ni Kenya National Civil Society Center, mabende koni piny owacho onego kuong non gimomiyo twak makamago osebedo kabuogo e kinde mokalo. Truth, Justice and Reconciliation, Ndung'u Land Report, masuala ya BBI, Building Bridges Initiative. Masungumuzo haya ya kufaulu kwa sababu haikupata uungwaji mkono na taifa kwa jumla. Kwa hivyo tunasema ikiwa tutafaulu wakati huu katika masungumuzo ambayo yamependekezwa, inastahili tuhakikishe kwamba kila mtu awe mshiriki wa kisiasa, awe mshiriki wa mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini na madhehebu mbalimbali, wote waunge mkono masungumuzo hayo. Janet Molo en apisa e riwruok midendo ni Pwani GBV Network. Tunastahili kuhakikisha kuwa tufatilizie yale ambayo yalishaungwa mkono hapo mbeleni, na tuweze kuangalia kila hatua ama kila jambo ambalo lilitolewa ambalo linafaa kujadiliwa limefatiliziwa, na tukue na kikundi ama komiti ambayo inaweza tusaidia kuhakikisha mambo haya yameweza kufatiliziwa, yameweza kutekelezwa ipasavyo. Kwa sababu hiyo ndio itatusaidia tunapokuwa na majadiliano, tuwe na jambo ambalo tunaweza sema kuwa swala hili tulilizungumzia na hili limeweza kutendeka, hili bado tutafuatiliziwa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, Ann George Aoko. Jagoro mongirore migao mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo kweth makwedo piny owacho masundo mondo jatend piny Migosi William Ruto wuogi apisi ka owacho ni kom mar jatend piny ok en mana mar dhot achiel kende pacho kae. Montari mabende ne olose kinde nyasi ma Sidayanga gedo mar klese e skul primar ma Nyabikongori e subcounty ma Kuria East owacho ni Ruto osetimo chenro mag dongruok mathoth e pacho kae kendo nego miye thuolo mar bedo jatend piny kendo e yiero mabiro. Sisi hapa Nyabikongori ni wasihi, maana bila William Ruto hiyo klasi hatungejenga. Si William ndio amenipatia kazi, tunaona matunda, tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Hao hiyo ndio tunakufa na yeye. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Uhuru alipoingia aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa watu moja tu peke yao? Montari wacho ni chenro mag dongruok ma Ruto setimo nenore lela ka koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi ondikre ne okumba manyien ma thieth mano masha mondo giyu chenro mag thieth e yo makare. Wazazi mshike hii kitu inaitwa SHA. SHA inafanya kazi. Kama hauna, wewe umekaa hapa na una hiyo kadi ya SHA, please enda jiandikishe. Malaria hapa kwetu ni mengi, unaenda hospitali alafu unatibiwa. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ekindeni mabende liet mar siasa medo jimbore mokalo e pacho kae. Moko kuom jotelo mabende obalo kod moko kuom jotelo mabende kwedo piny owacho ma pacho kae koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi oneni okwedo jotelo mabende siro jatend piny Migosi William Ruto kotelnegi kod Godfrey Kanoti mabende na achiel kuom jotelo mabende wuok e duond bura mar DNA kanyakla kod jasiasa National Danga gikwayo jo Kenya mondo mi okwed jotelo ma gie kinde ni siro jatend piny Migosi William Ruto e kinde ni mabende nitiere jotelo mabende dwaro mondo mi bag twak ma bendo nywando oganda dute pacho kae kaka yo mar neno ni otiek midhiero mabende kwako piny Kenya. Jatelo mabende wuok e duond burano mar DNA mabende ng'ere kaka Godfrey Kanoti ni oloso e yo machalo kamae. Yeyote ambaye anatembea na Ruto government ama ako na hiyo upande ya Ruto, wote wananchi waweke gunia moja, wapelekwe wote nyumbani, because it is wrong for your leader not to think for you. A leader you have elected must think for you, must be on the forefront of protecting your rights, must
Kinoti wacho ni jatend piny Migosi William Ruto kod Lange nyaka to koro ikore mar adok pacho e yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 ka bende owacho ni giserem chwalo chenro mag dongruok mabende ne gisingo ne jo Kenya. If we don't have a functional parliament, Kenya fails. The president will keep on lying. But if parliament reasons and functions, then the country will be on the right path. So, hiyo wabunge wengi unaona wanakusanyana na rais, wanafuata serikali wote. Mimi sitaki kusema nikirudia ya kwamba Kenyans make a decision. Don't be lied to. These are people who have no future, they have no vision, they have no plan for anyone. People have said enough is enough, and we are not going to follow them. But they are our leaders. If they change tact and say we have had, we shall listen to them. Ruto lazima ni nyumbani, na hii serikali yake lazima iende nyumbani. Janono weche mag siasa National Danga korka kore to wacho ni twaka mabende ne olieki kod jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga en mano ma piny owacho dwaro tiyo godo e pando mibadhi mabendo kwako piny owacho. Tulikuwa na ile NADCO report ambapo which was not implemented. Tukakuwa na hiyo broad based ambapo tulidhania kwamba because watu yake walijoin serikali they will have provided the government the best solutions so that together the government with the experts from the opposition tungekuwa tunaona hiyo changes, but bado hatujaona hizo changes, na ndio huyo tena sasa anasema anataka conclave. I think tunafaa tuwe tuna spend a lot of our time kuangalia how do we come up with solutions to the many problems affecting Kenyan people. Omedo ni chakre ni chuoga sirikanda manywanda kata broad based government gisebedo kod twaka mathoth e pacho kae mano mabende pok onyuolo lemo maber. Tulikuwa na ile NADCO report ambapo which was not implemented. Tukakuwa na hiyo broad based ambapo tulidhania kwamba because watu yake walijoin serikali they will have provided the government the best solutions so that together the government with the experts from the opposition tungekuwa tunaona hiyo changes, but bado hatujaona hizo changes, na ndio huyo tena sasa anasema anataka conclave. I think tunafaa tuwe tuna spend a lot of our time kuangalia how do we come up with solutions to the many problems affecting Kenyan people. Jatendo bura mar ODM Migosi Raila Odinga nyocha ne olieko mar nyocha ne dwaro mondo mi sirikal ma pacho kae mondo mi obag twaka kod oganda duto e pacho kae kaka yo ma tieko midhiero mabendo kwako piny Kenya. This will help us deal with the crisis that we are having today. These problem issues will not be just solved by Ruto going home, because Ruto may go home, then you have Gachagua there. Tomorrow you now be shouting Gachagua must go or Kalonzo must go. So we must find a way of dealing with these issues once and for all. Mano mabiro kelo giko mag weche mago matute kor gwenge gi e lakseche gi tudre kod Collins Okaka koromo 11 ni weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E tuke mag Nyanza Regional Junior School Soccer Tournament, tuke manyotugoro dichieng' manyoro en ni Pool A manyogo Jaramogi Oginga Odinga Stadium, Karapul JSS nodhi amodhi gol 1-1 gi tim mar Isipe JSS. Eka Isipe JSS ochako lo gol 1-0 gi Orogare JSS. Karapul JSS bende odhi amodhi gi Orogare JSS. Kae Pool B manyotugore Mula Primary School Grounds, Nyabondo JSS nolo tim mar Kiendege JSS gonde 8-0, kae Nindo JSS ochwado tim mar Kiendege JSS gonde 5-0. Nyabondo JSS nodogo dhi amodhi 0-0 ga Nindo JSS. Eka tuke mag semifinal ligo kawuono Jaramogi Oginga Stadium kama Oragore JSS biro tugo ga Nindo JSS, kaeto Karapul agocho gi Nyabondo JSS. E weche mamoko ni jagoro mawuok mar kamati mar Olympic e pachoka Francis Mutuku okwayo kidienje duto manche ne opiem e laro kombe mag nok kata laro kombe mag nok e yiero mokalo ni mondo mijori wigi kanyakla matayo kamati no ero maonge ywaruok. Mutuku manche notieke thuolo mar 2 e laro kom mar nok ne tok Shadrack Maluki owacho no wuok e kamati no ero gi nyadhi maduong' mokalo bang' tiyo kuom higni buora, kowacho ni dongruok mar kamati no inyalo mana yudi kokalo kuom tiyo kanyakla e kind jotelo moyier. Night one team, no matter which side of the people came from, it's been a great pleasure serving National Olympic Committee, serving Commonwealth Games Federation. It's been an utmost
much pleasure working with the team service. It's been a great pleasure competing against the New Dawn. It's given us a lot of pleasure. It's been a good time. Nowacho bende ni yiero mosekao kinde mokalo noero en yiero ma bende ibiro par kaluwore gi bero ni notim e yor kwe, kowacho ni gima duong' sani en wich wil gi mago mosetimore kinde mokalo kendo tiyo kanyakla mar nyayo tim mar Kenya mar Olympic. It was a bit untidy toward the end, but I believe that's all in the past. Now we move forward as sports people. We move forward as people who believe in the sports movement, the Olympic values of friendship, of respect, and of excellence. That's what we'll be doing by. E weche mamoko bende ni jaloch mag tuke mag rugby Kenya Harley Queens okawo sei ma jotugo 19 e sechegi mag ikore ne siro loch margi mar Kenya Cup. Kweth mar jotugo manokawo gi tim noero oting'o kanyo Felix Ochieng mawuok Impala, Emon Owako ma kod Jojo Uma, aduto mawuok Nakuru RFC, Kelvin Moturi to gi Franco Wuor, aduto mawuok Mwamba RFC kod Owen Otieno mawuok Strathmore. Mamoko kuom jotugo mokaw bende agin kachiel gi jatugo mawuok JKUAT kamoting'o Rogers Odundo bende mar Mount Kenya University kachiel gi Derek Shimenga kod Simon Ochieng. Alex Omondi kod Dexter Injera bende donje tim nero kowuok e Northern Suburbs, eka Deodora Wawire to gi John Obiro akawuok Shamberere Vikings kachiel gi Joseph Odongo mawuok Catholic Mons to gi Joseph Mwamba madonjo kowuok Kisumu. E weche mamoko bende ni jatugo mar Kaited maerien bang' winjruok bedo e kind Manchester United gi jatugo nero ma jahigni 25 ma bende donjo e kweth ma joloch ndalo 20 mag lig maduong' ma pacho kago. Ong'iewe kuom omenda maromo pound $65,000 maromre gi $87,000 dola mag Amerika, ka bende inche nologonde 20 kuom tuke 38 mag lig e season mokalo ne tim makoro wuokie noero. Tottenham bende koro ne dwaro jatugo noero, to kata kamano wachore ni Manchester United nomedo chwalo lwetgi momiyo ne jotugo magi mosewuok ka sani koro giwacho ne gimanyo jotugo mawuok e pinje mag Jerman kaachiel kod Hispania. Magi weche tuke, an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR.